Erokamano ahinya machiegni kama bibi. Mana mapiyo chagi nyingi Ramogi osebedo ka mori ga ngogi go timo maber kama ineno no winjo gilosi kaka gidhi alo higni mar ariyo. Happy birthday. An iluonga ni Linet Atieno, ajohala ma Kibuye ka, and today wamor kwa celebrate Ramogi at 2 years. Ramogi osechung' kodwa, tinde ing'eni wabidho dholuo kaka chon wan gi joma dongo samoro ibet go piny ng'ato dak mana ni lokna ok awinjo ma. Tinde ing'eni wan gi joma dongo mwabet go mar Ramogi to sa siasa Ramogi puonjowa kaka piny en. Kaka piny onego ni dhi wan gi jo siasa malonyo weche siasa kendo wamor kabisa. Sani be giketonwa movie moro waneno ni choti ma kochopo sari ober kata nyithindo mathiso odak mana ni choti wamor go kabisa. Kochopo weche chiemo gikelowa dongruok weche ohala gipuonjowa weche ohala wan kaka we are so much proud of Ramogi at 2 years. Lin boromo wagi thumben rumba kaka sadi kwa wuok chiro ka gi stress ohala samoro tek wadhi waketo wiwa kacha wagolo stress. En wan modwa chungi Ramogi kendo wasemor kaka gisewuotho kodwa ka gitayo kodwa. Jogi makata chiro tek makata tek gidhayo wadhani wan wachung' ka joluo wamor kabisa. Aya, asante. Erokamano. An gi nyinga iluonga ni Oscar Ochieng. Wadwa wacho maber ni Ramogi TV osebedo kodwa kendo kaka mafans mag Ramogi wasebedo gi Ramogi. But an ng'anya wacho e Ramogi kanyo en ga ji ariyo mamora. Anya wacho ne Kolo instrumental gi siamoko Trevor Mbija kiano ushega media lakini Trevor Mbija omona gima ber. Mar ariyo wadwa wacho ni Ramogi TV aber ka gimodwa ni gitimnwa kendo wadwa ni Ramogi TV obi Kibuye ka ne wadwa moro no wacho ka ni wan gi wasani mang'eny by the talent ni Kibuye ka kendo wakwayo ni Ramogi mondo bi ong'e talent mani Kibuye ka wambe one day wane kata msani moro ma Kibuye ka ni e TV but connection no be mong'e no bro yudo. Erokamano ahinya machiegni